mano wach manitiere. Counties mamoko kaka county ma Homa Bay onego bed ni gin gi shida ariyo. Mokwongo, ok giadhia to the regulation ma 2015 manyiso ni optimal staff structure. Omiyo county mar Homa Bay, the county public service board chair to gi gavana onego bed gi chief officer finance margi to gi CEC member finance. Giwinjire kaka ginyalo duoko msara mar county up to the optimal ma 35%. Kik wandika ji wandiko ji basto moko gi wachulo gi through manual payroll system. Chutho Cleo report mayango ni en report ma data county ka county manoro ne control of budget. Koro ken gimoro mwanyalo wacho ni control of budget ogolo kien. En kata kidhi mana penje obiro mana mira estimate pesa mose approve for withdrawal to compilation kata reward kanyakla expenditure mano to tiji county. Okapar nikech report ma wan go ka an ka ng'iyo mana counties ge onego wang'i gi 47. An adwa ng'iyo mag pinje luo. Mag kaluo nasenyisi ni Kisumu nooro report ni 74 million ne ogichula chieng'. Mano report moa e county government ma Kisumu, mano gioro ne county magioro ne control of budget. Manyiso ni IPPD ok tigo 100%. Kamano. Aya. Homa Bay nooro report ni 240 million ne gichula chieng'. Ma report moa kuom counties. Wawe ponde tipo mar control of budget gi waoro from counties. Migori nooro report ni 20.4 million gi chula chieng'. Alafu Siaya be nooro 52 million. Manyiso ni we are in the right track to pok wayudo gima nyalo miyo koro wabed totally compliant mondo mi wabed 100% the payroll is clean up. The only thing madwa pinjira ni Cleo. County duage wada bedo ni wadwa ng'eyo chieng' wada bedo adieri ni nitiere step mwaka for cleanup. Nyocha county ma Migori aneno ka giduoko msara piny first quarter by 186 million. En migao mane gikawo ne pesa mane lale payroll mar 186 million 710 magi publish ne jopiny ni ma irode manwayudo ka pesa ni ikwalo godo te wadhi